weche gi pak nyako Ramogi kuom yiero Ramogi TV otieno ma kawuono weche manyien mag Oimore biro ni achiel kachiel kochakore gi sani. Odhiambo tarik 11 dwe mar 2 2024 en mor marwa ni Ramogi TV mar weche manyien kendo wanyalo nyisi ni waekore makare mar nyisi mag motuche pacho kae. Magi oting'o wach mar rawera moro makoro sani jonyuol ne dwaro mondo iratiro bang' nyamburko margi mar skul wachore ni nonyone bang' kowuok kinde ma nyamburko kono ne ringo. Kabende nyakoro Mgajwang' okil Beatrice Ng'ethe ma bende osebedo kolalore chieng' tich abich kawuono koro yudi kabende osebedo ka entiere lweto bila. Paro wacho ng'o e weche mag omenda mane ong'ad jotich mondo oger godo udi mane nengogi oyueyo miluongo ni housing levy bende moko kuom jokanyo kata koro dwaro ni mondo kaber to duoknegi wegi manong'ad gi kuomi. Kabende kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance chich ni yoro mosebede kinda piny owacho kachiel kod doho geto golo jatenda doho mapacho ka mano madhakome e kome. Kopogore gi mar nyako Ramogi twak ewi kaka winjo bed ni ichuogo jokanyo mag IBC bende pod medo tungo kor lwasi ka ji penjore to en yo mane winjo bed ni tiyo kod nadko koso aput ma oketi mondo yier jokanyo mag IBC. Duto biro ni mane chendo ni mar Oimore nyakwaro Mgajwang' miwaro wa kimondi bed kod ware chakruok nyagiko to mokwongo magi thuon weche. Where was the matron who was supposed to take care of the children? Why did they allow the child to sit in front by himself without an attendant? Because the front seat usually designed for adults and maybe to be supervised by somebody who's more older than them. Familia moro sio kimao yuago ratiro bang' bas mar skul nyono nyathigi maonego. Kulingana na hii serikali ya Ruto sioni kama watarejesha, but kwa maoni yangu naona warejeshewe pesa zao because koti already ilishasema isimamishwe. Moko kuom jopiny koro penjo kabende owinjore oduoknegi pesa manyocha ong'adi osachgi ne agulu mar gero udi manegogi oyueyo. Took note that the 3 months casual engagement for some staff had expired. To the law, thus, they were told to leave since the current county budget could not sustain their continued engagement. Piny owacho ma kaunti ma Migori oyango ni jotije 95 mako jolo ma osebedo kati osiptende sirikal koro chungi bang' thuolo mar orak mar girumo. Ramogi tudri kodwa kendi bedo kodwa chakruok nyaka giko namba wa en 236 mano namba marwa mar ote machuok kata bende nyalo luwo weche gi kao kale mbui mar Facebook Ramogi TV Kenya, YouTube kachiel kod mbui mar X @Ramogi TV KE. Jaloko marwa iluongo ni Wilson Ochoka, nyinga en George Bati. Machiegni nyakoro Mgajwang' nyinga Lydia Okeyo. Familia more kardak makatani hisio kimao dwaro ratiro kalore kod tho mar nyathigi ma jahigni 3 ma ikone nyocha bas mar skul gi onyono tich abich mokalo. Wachore ni Liam Kipruto nyocha ne olwar kowuok kidirisa mar mambele mar garino ka ne en ewi ng'wech kendo mano emano kelo thone bang' tielo machien mar nyamburko no duogo nyone. Familia seoten skul no mong'ere kaka Goodrich International School kuom badruok gi ler ewi gima nyocha otimore ne nyathino. Owinje sigana. E kar kano ringre mar jomotho ma Shalom Athiriva, familia mar Liam Kipruto chopo e kinde ma itimo bero ne ringre nyathigi ma nyocha wito ngimane e yo magalagala. Kaluwore kod familia no, min nyathino ne oyudo simu kowuok e sikul miluongo ni Goodrich International School kama ne nyathino some ka inyise ni nyathino yudo masira mar apaya. Simu no ne onyise ni nyathino ne olwar e kinde mane bas mar sikul no ringo matielo machien onyone. Uliza driver what has happened and all that, and was like mtoto alikuwa amekaa mbele na yeye, so the kid opened the door and jumped out. On jumping out, yeye alisikia akiitwa na watu nyuma akiambiwa mtoto anaanguka. Before he could stop, alikuwa shamkanyaga. Familia no kata kamano ni kod to kaluwore kod report mane giyudo kowuok e sikul. Kapenjo margi en gimomiyo bas mar sikul ne okalo gi nyathino ma okolore odgi ma oringo kendo kilomita 2 kama masira no otimore, kendo bende ni ere kaka nyathi matinno ne nyalo bedo mbele maonge jarit mang'iyo nyithindo e nyamburko mar skul. Why did you take my child to the bush? Because that place is bushy. Why is that you left my house and took my son there? I need to know the truth. Where was the matron who was supposed to take care of the children? Why did they allow the child to sit in front by himself without an attendant? Because the front seat usually designed for adults
and maybe to be supervised by somebody who is more older than the child. Kata obedo ni ler mar obila yango ni dereba mar nyamburko mane oting'o nyathino ne omaki ma bang'e owe thuolo gi rambun mar 30,000 ka ichano chwale do odiechieng' makiny. Familia no koni tend sikul osebedo kabadhore e nyiso gigi maler manotimore ne nyathigi. As much as I've lost my son, I need to know the truth of what really transpired. I just need to know the truth. And the school is really avoiding us so much. They don't want to tell us what really transpired. You call them, they have excuses. It's like they're not feeling our pain. E kinde ma penjo pod nyuolore wi kaka masirano notimore, ripot mar bero to yango ni nyathino nowito ngimane kaluwore kod hinyruok manoyudo wiye. Kanonro pod dhi nyime mar yango adier e wi tho mar nyathino. George Bati, Ramogi TV. Kawasudi nyako Ramogi en ni ji makwan gi oktene 200 gweng' ma Kahumbo e kaunti ma Murang'a yudo thieth e osiptende manitie kaunti no bang' chamo ring dhiang' moro manyotho kendo olo kwiri marach e dendgi. Jogweng'no yangore ni nyonyie ring'o kuom achiel kuom jogweng' madhere nyocha otho chieng' tich adek juma mokalo. Ring'o moko bende jagono nyicha ne ouso ne jabucha moro ma e gweng'no ma bang'e to koro medo use ne ji mamoko. Jogweng' oyuak ne tend kaunti mano mondo mi ojiw kwan lakteche kod manyo resruok ne jotugo masani kedo ne ngimagi. Yeye mwenyewe akaniambia atauzia watu 400 ndio watu wakule yote ndio isha, sababu ilikuwa ng'ombe kubwa. Sasa tulifurahia sisi watu wa kijiji kukula hii nyama na 400, na sisi wote tulinunua na hiyo bei ya 400 kwa sababu kwa buchari natokanga 700. Nilichukua hiyo kichwa ya hiyo ng'ombe watu walikula, na kutoka hapo nikachemza supu, watu wakakunywa, watu kama 300 hivi. Haya, wengine walibeba na vibuyu wakapeleka huko nyumbani. Unajua madaktari wako watume hapa kwetu ili wafuate kwa boma ya kila mtu, ahakikishiwe amekunywa dawa na asikunywe overdose, sababu hata wale walipewa dawa wengine wako overdose. Emago mag siasa jatenda kweth mathoth od bura Kimani Ichung'wa kod nyawadgi mar Senate Aaron Cheruiyot okone kweth maketo piny owacho tesre ni owe ketho sa katemo dine aput mano meeting mar walo commissioners mag duol matawo yiere pachoka IBC. Kagiloso e gweng' ma Sugutek e kaunti ma Kericho, jotelogo koni kata odoko ni gibiro chiwo thuolo ne od bura mondo mi ogo mbaka e ripot mar NADCO ok owinjore kweth mar Azimio cha keto dwachgi madhi ataro mar chike matayo aput manochuogi mondo chuog duol mar IBC. Yes, we agree with you. We shall prioritize adoption of the National Dialogue Committee's report when Parliament reopens next week. However, that report details statutes or laws, legislative proposals that will enable us to constitute a new panel that will recruit IBC commissioners. And we shall do the best that we can when we reopen Parliament next week to adopt that report, pass all the legislative proposals that we proposed in the report. The only point of divergence we have with our colleagues, in the rules that we proposed, there is not a single provision in the law that President William Ruto must consult anybody in appointing either the panel or the commissioners of IBC. Lete ile report ya NADCO mlijadiliana kule, tukuje to reconstitute IBC afresh. For Raila Odinga, I want to tell you, hii maneno ya IBC, it is not an individual thing. IBC is not Raila, and IBC is not William Ruto. It is the people of Kenya, and we must follow the law. Kapod wang'iyo mago mag sariruok mar Azimio la Umoja wan Kinyalanso dhi nyime gi dok ne bad migawo mar doho ewi seyo ma sirikal luoyone. Jatend Wiper Kalonzo Musyoka koro wacho ni kaka sirikal timore gi doho nyiso ni debed ni nitie dwaro mar thicho oko gai mar bad migawo mar doho Martha Koome. Huku wanakusaidia unakuwa what you want to be. The next thing wanataka kuteka nyara idara ya mahakama. That is the last bastion of our freedom. Already parliament umetekwa nyara, lakini wale timu Azimio ambao umesalia, kaini strong, mpinge kabisa. Kenya is a God-fearing nation.
The only thing we are lacking are God-fearing leaders. Leaders of integrity. Honest leaders. Lakini wale wako sahi, clearly you can see agenda yao kuongeza mifuko yao. Uporaji ndio wameweka mbele zaidi. Ubinafsi ndio wameweka mbele zaidi. Kawasuda ni moko kuom jopiny medo sundo sirikal kod weg kembe mondo duok pesa manyiso ni ong'adi osara mag jotich e dwe mar achiel ka itero agulu mar gero udi manengo ne oyweyo. Penjo ma okwako wachno sani en ka bende owinjore sirikal kod kembe oduok pesa no kata ooyo. Jafwambo marwa Walter Nyambaga miyowa ler mar wachni. Kulingana na hii serikali ya Ruto sioni kama watarejesha, but kwa maoni yangu naona warejeshewe pesa zao because koti already ilishasema isimamishwe. En paro mamedo nyuol rusuru mar ot madonyo chogolo ng'eto ni sirikal ne onduso kuom jotije ataro mar chik ng'eto mane ogol kod jong'ad buche Lydia Chondi, John Mativo to kod Mwaniki Gachoka mane yango ni omenda no ichoko ataro mar katiba gino momiyo jotije mag ji giwegi kanyakla kod mago mag sirikal oketo jodito mag nyakaka kapiro ni mondo duoknegi pesa no. Tie ji mosechulo pesa ni. Koro pesa ni wan jopiny waneno ni pesa ni oduokne jok manosechulo. Oduokne ji pesa gi te. Kata an apani gisekawo meka giduokna. Pesa manyoso oseng'ad jotij piny owacho koa e kiwango mapiny nyaka kiwango mamalo. Jogo mondo duoknegi pesa gi. Ruto were gi wachni kaka president mar moluoro owere gi wachni. Gin joma nigi utegi tayari moko ne beni chune gi ot ma in go ni ing'adi pesa mar ot to tayari in gi ot. Jogo ne omedo duoko nigi pesa gi joma nosebed ki ng'ado pesa gi. Oduoko ne joka pesa koso yok bidole pesa. Wano dwa ni sirikal oyie kika dwa timo wa Ruto wetimo ga oko. Wapenjo Kilwilis Otieno gi mang'eto mar do fulo ne jotije mane omwor pesa gi to kod riwruok mar jondik ji tije ma pachoka. Kata kibed ni ng'at mo ondiko ji tich gisani ok onego bed ni ng'ado pesa mar housing levy no e pay slip mar ng'ato ma kapo ni ng'ado pay slip mar ng'ato igolo pesa housing levy ni to in ng'ama ondiko ji tich ng'ano nyalo dhi ni e doho ba kendo chuni ni nyaka iduok pesa no. Mano gimiluongo ni illegal deduction. Kata jok mane sirikal ong'ado dwe mar Januar pesa mar housing levy no mano no ng'ad pesa no ka ok olo chik ma sirikal gi ng'ata mondiko jatich nigi wach mar neno ni oduoko ne jatich mano ng'ad pesa no pesa ne. Koro gima duong' ma nyaka wang'e en ni onge gi sani chik moro amora momiyo sirikal maduong' teko mar ng'ado housing levy. Juma mokalo jatend kweth manok e od bura James Opio Wandayi bende nondiko ne tend od bura ka gidwaro ni mondo duok ne jo od bura pesa mane ong'adgi, pesa mane opod kuom jo od bura kaka osuru mar udi. Josiasa mag Azimio bende dhi nyime gi sundo ni chudo nyaka tim ne jopiny. Bang' ng'eto no ka jalony korka ochumi kod chike Bernard Ahete ni en ratiro mondo kembe odok pesa manyocha giseng'ado kuom jopiny. Bende sirikal sani ni matek e kinde ma jotich okundi mondo gichiw omenda no. To adwa ni mondo wa encourage companies mamoko bende throughout the greater republic ni mondo mi pesa manyocha noseng'ado mag jopiny ni miluongo ni usuru mar housing levy ni kaber to uduto te oduoke nikech kaka doho nowacho ni ok nen gima ni timo kaluwore gi chik. Koro wadwa ni mondo wago erokamano ni companies ma osebet ka duoko oro secular mar duoko pesa no to kende bathe be wadwa ni mondo wago koko kwa wacho ni wach mar housing levy ni sirikal mamalo nego werego chuth. Okelo Otieno wacho ni ng'ata nyalo dhi do mondo kun sirikal mar duoko omenda no kod nyinyo. Pesa gi manoseng'ad pesa gi ni chakre dwe mar 7 higa mokalo to koro do noseng'ado ni ng'eto manong'ad pesa gi no ok ni kare. Onego bed ni duoko ne ji pesa gi jopiny duto manong'ad pesa housing levy ni gisani nyaka duokne gi pesa gi te. Kendo mar ariyo pesa gi no onego bed ni medo gi ohala e wiye nikech sirikal nosebedo ka okawo pesa no omayo japiny pesa ma dinotimo godo yore mora mora. Koro ng'ata nyalo dhi e doho ba wach ni kapo ni sirikal odagi duoko pesa ni ne jopiny nyalo dhi e doho ba kwani mondo doho ochiw order ni mondo pesa ni oduok ne japiny kaka nong'ade chakre dwe mar 7 higa mokalo nyaka gi higa ni joma nong'ad dwe mar 1 higa ni. Mane gimonego bed ni timo to kata ka giduoko kigipar ni giduoko ni
ka gin gi luoro moro giduoka gin jochir nikech ging'e ni chik ni kodgi. Adiera maduk en ni wang'eyo ni sirikal mamalo to koluoro chik o giluoro katiba. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Ramogi okil Beatrice Ng'ethe ma ne ogolo lipot mare ni obila mag okwach kich olalgo koro gikone to thuolo. Beatrice yangore ni nyocha okawo gi obila mag okwach kich e kar dak mare Nairobi kendo ma obilago nodhi kode. Okinde e bwo riwruok mar LSK ne obwogo mar bago ng'anyo ka kwedo meko mare kendo wacho ni meko no itudo gi lal mar achich Kevin Kang'ethe ma nyocha ne opondo ma olal kowuok e tesend obila ma Muthaiga. I confirm I'm okay and I'm happy to be reunited with my family. Osebedo menyo ma odiochieng' kod otieno ka familia mar okil Beatrice Ng'ethe manya nyaka nyocha ne ginene mogik ndalo adek mokalo gikone ginyalo gamo muya bang' yangore ni obila nyocha omake ka koro to owe thuolo. Meko mar Beatrice Ng'ethe okelo penjo mathoth ka riwruok mar okinde ma pacho ka LSK wacho ni obila mag okwach kich nondhi e wira ni en okil mar achich Kevin Kang'ethe ma nyocha opusore ma oringo kawuok e tesend obila ma Muthaiga. Ewi meko mar okil Beatrice Ng'ethe, Ramogi TV oyudo tipo mar wang' dede mar CCTV manyiso kaka kwetho obila nyocha ochopo kod nyamburko margi e alwora mar ot manyocha gikawe Beatrice e kar saa 12:50 odhiambo. Obila adek moriwo mamine 2 gi dichwo 1 wuok kendo odonje kar dakno. Bang' thuolo machuok, obila go nenore ka wuok gi Beatrice ka gichomo kama gari no ntiere kendo kanyo emilalie kode nyaka kama okong'e. Familia mare nyocha ochako manya nyaka tesende mag obila kaka Kiambu, Muthaiga, Karen kod Gigiri kanyakla kod lok tich mar okwach kich. Riwruok mar okinde ma pacho ka LSK nosegolo donde oko ka penjo kama obila tere okil Beatrice. We wish to condemn in the strongest terms possible this blatant abduction of a member of the legal profession who is entitled under the Constitution to be informed of the reasons of her arrest, to have access to her advocate and to her counsel, and we therefore find the actions of the police to be contrary to the Constitution and a violation of our members' rights. Achich Kelvin Kang'ethe manyocha opondo kawuok e tesend obila ma Muthaiga to pod okoyudi ka odiochieng' mar lal mare obila yango ni nyocha okuongo lime gi jago moro mano ofulore ni en okil mare. Jagono manyaka sani bende ni lwet obila. Kang'ethe itudo gi nek mar nyadendi Magi Mbitu mano onege paw ndege ma Boston Logan e piny mar Amerika higa mokalo. Jatend migawo mar weche tudruok manyasani Eliud Walo omedo singo ne oganda Luo ne piny owacho biro neno ni chenro duto mag dongruok ma osechaki otieki. Walo wacho ni gedo moro amora mar yawo maduong' ma koro Soin Dam ochung' nikech nok mar omenda kendo biro dhi nyime kaluwore ni magisebedo ka gimanyo ne omenda mar tieke. Okwayo oganda Luo mondo mi osir motegno sirikand jatend piny Kenya William Ruto kendo giket siasa tenge e kindene. Leaders, irrespective of our political parties of affiliation. We already did elections. We will go back to elections in 2027 as per our 2010 constitutional dispensation. In between, let us unite for the purpose of development for the benefit of the common mwananchi. As officials of government, we will not do any politics between now and 2027. But come 2027, we will come back to you and give you our scorecard. What we promised and what we have done. If we have achieved something, you give us a tick. If we have not achieved something, you put an X. But if the ticks are more than the X, I will appeal to all leaders to embrace that development agenda, that proposition, and we will plead with you to vote back His Excellency the President for a second term. I am still a member of ODM, but that does not mean that I cannot work and agree with policies that I think are good. Bad ones I will disagree. Isn't that right? Don't you give a better bear. Don't give a better bear. Give a right. Kakara to akwero kaber to wayego. Dakika inapaga biro bang' sadek mar otieno nyakwaro mga jong chenro eno Oimore kamano kuom medo kete mana ka Ramogi TV kapok okawo yo mokwongo dwaer mondo mi asomo kuom pachi anyamago to mochopo e studio kae Joypati. Erokamano ahinya Felix Agua ma udinde wawacho ni yo makare kendo mora ahinya gi weche manyien ne jamta Awasi watching live from Awasi border.
Nabi wuod Onguta mar Mawego Ramogi lera ahinya kendo mora ahinya Migori County ka waneno Ramogi gi jowetene kaka Angeline kod Melda nyithinde bende gin godo kanyo. Kasto kaneno ka Eriko Demo kaya chunge Kanyamkago. Ramogi TV neno maler kendo en bende nitiere jok mofwane gi kanyo. Erokamano kuom kete Ramogi TV. Ramogi TV chopono maler wasiboda amano jam time mawacho kamano. Koro kamano jok mabende no kamedo gilo na weche matimore ka en Reverend Jojo Yomba Pat Gweng mabende wacho neno wayo makare wacho ni wach mo adwani mondo wacha timo mos ne anyuola mar nyathi sikul ma otho apoya e nyamburko mar sikul no. Ramogi TV neno malera nyawud tsunami wach ringo no omako dhoga miluma kia jadhier Ndudu Baeri ko udi Nyaseme kantiro Ruba Migori kendo wacho ni entire Ramogi TV gi kinde ni kasto Maiko Chere ben neno wayo makare entire Migori wacho ni en beno neno wayo makare kasto chieng jalego pap nyadiel wacho ni Ramogi TV neno maler do osewito wach mar gero ute sto sirikal to oanorana sirikal koro duok ne ji pesgi giwe weche mag dondruok. Kaso kaneno ka Pastor George mar Jesus Fellowship mar Rodi Kopanyo wacho ni oneno wayo makare kendo mora ahinya ote mare ni mondo Nyasaye chiwo ocho makende ne anyuola mag nyathi ma noyudo masira e nyamburko mar skul. Kaso makamu wacho ni IBC winjo los mana kaluwore kod dwaro mar report mar NADCO kendo kik time gi Oimore kendo mano pache. Gino temo bende medo chopo kanyakurom ga jong'ano ka MC Victor KE to wacho kanyo ni Ramogi TV lera ahinya kata kamano wacho ni jatend piny owinjo mikoro duoko ne oganda pesa manyicha ing'ado. Wacho ni utego gera kaka na gipange gi jo Kenya Kwanza. Maxwell Odhiambo to wacho kanyo ni weche gidonjone makare mora ahinya gi weche kare no bende ote kanyo moya ira jaote Millicent kantie Siaya County jono mora ahinya gi weche gi. Neno bende Faith Mzomo wacho ni en ni skundego midano ni international jonyuol chulo pesa Twitter ma ok onego bed ni bas ko koso kata conductor wacho ni kata jarit bende nyithindo kunjo kose bas na nyathi luar nade gi drisa to jintiere gari maneno wacha bende medo nyuolo paro mopogore. Maxwell Odhiambo ne nikacha in bende kato Evelina Kinyi to wacho ni Migori County weche gilera ahinya kendo omora ahinya gi chenro mar Oimore. Eno bende ote mar Alindi Nyalego wacho ni entiere kodwa kaene gweng' mong'ere ni Kayombi kaito bende neno ote mar Lucas Ochieng kantiere Suna West Constituency mano Bondo Nyironge. To kamano Lucas Rafiki Woligala Kabiero wacho ni embe entiere kodwa e chendo gi kanyo gi Oscar Nyakwaro Rigi wakili Mudiwo duto gintiere kodwa e chendo ni Odhiambo kawuono. Mofat Collins bende kantie Kanyadoto aneno ote mari kanyo. Wuoda Sego Canada mano Ramadhan Savimbi kantiere kaunti ya Migori to wacho ni owuoro miluma mar ringo. Samoro miluma mar ringo no Wilberforce Otieno mano wuod North Kanyamkago wacho ni NADCO is a political conmanship mano kaluwore kode ma bende ne oneno ka ok ne dhi nyago lemo. Wacho ni owinjo bed ni ichiwo luor ne kaka do ahinya to yalo buche kata do mamalo nyogolo chik kotende kod kaka owinjo bed ni ichugo IBC. Wacho ni Azimio owinjo ket structures kod strategies ka poni gidwaro mondo giyud loch yiero mar 2027 entiere North Kanyamkago kod Wogo School Kaseve Village. No bende wasiboda manoja mtawuda wasiboda wacho ni weche gichopa wasi yo makare. Philip Umundi kantie Migori County wacho kanyo ne gin kanyo ga Kinyi Masara kod Tyson Natasha kod Josephine Ogona duto gintiere kod waicho. Elvis Odhiambo bilo kawuok Garissa wacho kanyo ne gin gi Thomas Wodoriro Nyagu kod Jaode Dokas newsletter ahinya Garissa giwacho kanyo ni gin oganda bura kanyo mondiko nyingi nikech sa ang'o yo matin jodbati makane yo nyako Ramogi nikech pod wan gi weche mamoko bende mwinjo bed ni iyuda achiel kachiel ka waduo ka wayueyo ni omiyo kamano moro maintie kik idhi mabor. Jina naitwa Charles Wanya Marieli, kaachi hapa Nairobi. Wakati nilijaribu ndio nikapata simu. Hongera wewe ni msindi wetu wa 13 out of 15. Nilikuwa na my daughter akaniambia, "Daddy, ni ukweli?" Ni kweli hao. Wale naonanga kwa TV na mimi nimekuwa mmoja katika mzindi. Hii pesa
itanipost kwa watoi school fees. Kila mtu iko na bahati yake. Akijaribu atatoka pole. Wajaribu sabiki ni ya ukweli. Bonuses nazo ni no. Kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako. Ingia www.shabiki.com. Fungua jackpots. Click on super jackpots. Chambua game zako safi. Review bit slip yako. Ukiona iko sawa, place bet. Alafu sasa unategea games zichezwe. Shabiki super jackpot. Ni time yako. Minadai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Tuanze kulipa kadi sasa. Na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie do na namba yako ya simu. Na kusote. Kain jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor. Non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Non ane ka yudo risit mari e simbi. Kama sira ujuki kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba. Risit mari kata digital receipt. Eneno mari ma ibiro golo. Kain wuon matatu dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani. Mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. Obiro, oyoro, omuomo, obiro, iteko maduong, omuomo, iteko maduong, sibwa. Mondo mi yud wer mar yawneo kaka sikiza to mari ni star 811 star 343 hash. Ng'e malongo ni Ramogi TV en ot mar jower duto te. Oi! Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Machiegni kendo nyakoro Ramogi bang' wuok e yweyo kaka wasingo ni wan gi weche mamoko manyien ma pod wadhigo nyime. Riwruok ma ok mar piny owacho ma kedo ne somo makare pacho ka Elimu Bora Working Group dwaro ni piny owacho oriw agulu mag choko omenda mag basari mondo okony jopuonjre kowuok e agulu achiel. Jokanyo mag riwruogni mane loso e boma ma Nairobi koni ma ok tin ne jopuonjre 1,130 manyocha otimo penj mar KCPE pok odonjo e skunde sekondar ka thothne nikech omenda mag basari chiwo yor ng'eruok. Judith Omondi nigi ler mar wach. Dwe achiel bang' yiepo mag skunde, ywak nitie ni kwan maduong' mag jopuonjre ahinya to mane otimo klas 8 pok oriwore kod skunde mag sekondar. E twak mar riwruok ma ok mar piny owacho mar Elimu Bora Working Group e boma ma Nairobi odiochieng' ma kawuono, giyango ni e kwan mar jopuonjre 1.4 manyicha otimo penj mar klas 8 ma ok tin ni 130 pok oriwore kod klas 9 kaka chik mar 100% transition dwaro. Nitiere nyithindo mabende nchotimo penj mar KCPE ma 2023. Mano nyithindo motimo KCPE mogik. To kama gitime KCPE no mogik ok giyudo thuolo mondo mi gidonjie secondary. Moko kuom midhiero ma jokanyo mag riwruogni koni osethiro chenro mag somo ne jopuonjre en bedo ni omenda mag somo mag basari mathoth ne ichiwo kod josiasa ok chiwi e yo maratiro. Gidwaro mondo mi piny owacho kokalo e lo migawo mar somo mondo los agulu achiel mar omenda mag basari mondo tigo e chwalo somo manono e skunde mag piny owacho. Nitiere jo MCAs, nitiere woman rep, nitiere National Assembly, kanyo be woman rep nitiere, but nitiere National Assembly mag control CDF, nitiere mar governors, to nitiere mar the executive manyaka principal secretaries bende otingo margi e okapugi. Wako ni pesgi duto nengo ketgi kanyakla mondo mi olos godo pesa agulu maduong' ma ikawo kitimo godo chudo mar free and compulsory public education. Ka bende gikoni piny owacho mamalo deko omenda ma ichwalo ne skunde, gino marino ne jopuonj madongo rwako jopuonjre maonge nyalo e skul. Ng'eny pesa mane oket mondo mi odhi e sikunde higa mokalo, ata malo 37 ok ochopo e sikundego. Koro higa mar 24 bwachako
kikonwa ni bilion pira pesa tara gi gana pira dega chiel manor ni gin pesa ma noket mondo mi ochak godo mana tam mokwongo. Ywak gi magomenda mag somo biro e sama twak osebede wi wach mar piny owacho dhiro mondo mi ochul omenda mag somo kokalo e mbui mar eCitizen, chik ma bende pod ne ochung kod doho. Judith Omondi, Ramogi TV. Chenro mag tije osebedo gi ng'ikruok kuom ndalo 4 e kambi rego niang' ma sukari industry mantie Ndhiwa e kaunti ma Homa Bay kaluwore gi ng'anyo mag jotich e kambino. Kaka jafwambo marwa ma Homa Bay Abich lero, kambino oselor kuom ndalo 4 ka tend kambino to wacho ni giseketo winjruok gi jotich mondo gidogi tich kochakore odiechieng' makiny. Kuom ndalo 4 sani, chenro mag tije osebedo ka ochung' e kambi rego niang' ma sukari industry mayudore e sub county ma Ndhiwa kaluwore kod ng'anyo mag jotich mane gichako chieng' tich 4, ng'anyo ma bende osekelo lal maduong' ne tend kambino kaachiel kod jopur niang' e alworano. Jotije kambino ne odhi e ng'anyo margi ka gibandho meto mar osara mimiyogi dwe ka dwe ka bende giywago akwede ma gikone gineno e kambino. Lwasi marach mar tich e kind ng'ur mamoko. Koro nitiere gik mang'eny momiyo jotich nong'anyo. Achiel ne en msara, pesa ichulo ji matin mopogore gi kwango monego bed ni ichulowa under others instead of municipality. Koro mano no resalam jotich dwani mondo omedgi msara nikech maisha be sani oidho. Mana achiel. Mar ariyo ne en contract sama nyalo ni mi contract mar 3 months to hali ne miyowa 1 year. Koro mano ok nyal ng'eyo ni what's the next step ka 3 months ni elapsed. Wawinjore at a span mar wige 2 ndalo 14. Ndalo 14 go nitiere gige moko midhi losi on time. To nitiere moko ma pod dhi kawo muda. Koro wawinjore ni bang' ndalo 14 misachwa mane wadwaro ok wadwar mondo medwa kata percent moro ewi misara. To wadwa no golwa kamichulowa ma en others to gichulwa e municipality. Kaluwore kod ng'anyo makamano, jotelo mawuok e kachuru bura ma Ndhiwa ne obago romo kod jotije mag kambino mar winjo pek ma gin go, kama ne giwacho ni jotije kambigo biro mana dok e tich ka nitiere winjruok makare ma oketi andika e kind tend kambino kaachiel kod jotijego. Koro wabiro ng'iyo ni to kambini en gi ji adi matiyo ka, terms gi en mane, foreigners adi man ka, ang'o momiyo jomoko bedo discriminated against. Ang'o momiyo ing'ado pesa jotich machalo NSSF to ok bed remitted. Ang'o momiyo welfare ok ti ma kata ng'ato tho kata ng'ato masino ng'ado bade to kambi onge gima time. Ang'o momiyo nitie 3 contracts mobedo resourced. Moro ng'iyo team moro, moro ng'iyo team moro, moro ng'iyo team moro. But the main contract onego bed ni gi sukari industry itself. Wawinjore ni sama gitiyo nyaka yore ma gitiye gi gik ma gitiyogo bed ni miyo gi maluongo ni gidho ngere ni PPEs. Mar adek wawacho ni weche mag union. Nikech dine ni union bedi, wan kaka jotelo do miyo tich mayot nikech dege yudo jogo manyalo wuoyo koluwore gi kwa niaba margi. To sama lweny moro amora owuok e sukari ka to nyaka wariwre kaka oganda nikech ma kende e gima kawuono kelonwa kuon ewi mesa miyo nyithindwa dhi sikul kendo adwa na wachi ni achiel kuom weche manyo wa discuss nyoro jotelo mag jo sukari industry nyo yie ni gidhi chiwonwa scholarship ne nyithindwa. Tend kambi no kawo kale romo mane gibedogo oyango ni gisewinjo ng'ur mag jotijego kendo giyiere mondo mi gidok e tich kiny wuok tich mondo chenro mag kambi no doge wang'e ka ng'ur mag gigo idhi losi e thuolo mandalo 14 mabiro. Workers will start coming to work as from tomorrow, and we are hoping that by Tuesday we'll be back to full production. It's been a painful process. We've had sugarcane and farmers suffering out in the fields. We've had shops closed. We've had the workplace closed. All that is not constructive, but the good news is it's all ended well. Odiochieng' wakiny wabiro chako ywa tiengego kendo waneno ni bang' ndalo 2 watieko kite. Koro bea uru kodwa ni mane ok en gima ne waikore mondo watim. Ne jotich biuru mondo wachak tich kiny. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Kosudo wadonjo kaunti ma Migori kama piny owacho mar kaunti ma Migori yango ni jotije mag kojolo maromo 95 ma osebedo ka tiyo osiptende mag piny owacho chunge tich nikech kinde mar orak mane omigi mar dweche 3 oserumo. Jalup Governor kaunti ma Migori Joseph Mahiri owacho ni piny owacho mar kaunti ma Migori dhi neno ni jotije mag kinde mag gi mar orak oserumo ochul gope gi duto.
Hiri bende wacho ni nonro mane gitimo yango ni osiptende ondiko jotije makojolo mathoth mamoko onge kata gima gitimo to sirikal to chulogi osara. Wacho ni osiptende mag sub-counties duto 16 mantiere kaunti ya Migori onego bed kod mana jotije makojolo maromo 215 to kata kamano sani gintiere kod maloyo jotijego 300. Gino mamiyo kaunti tiyo kod omenda mathoth e chulo osara ne jotije makojolo. Jolup gavana no bende wacho ni gidhi duoko piny kwan jotije makojolo ma ondiki tich e kaunti ma Migori. First, the department conducted human resource audit to know the various cadres and their roles in the sector, with the aim of rationalizing and streamlining the workforce for optimum delivery in the healthcare. In the process, we took note that the 3 months casual engagement for some staff had expired. To the law, thus, they were told to leave since the current county budget could not sustain their continued engagement. This process affected 95 casuals across the county. The department commits to pay all the casuals who were disengaged as soon as possible and commits to ensure that quality health care is delivered to the citizens of Migori at all times. I want it to be clear that the disengagement of the casuals has affected in all our 16 sub-county hospitals. Wadhi kaunti ya Baringo kama jodak mag Baringo North obuono bago ng'anyo wi monj mosiko timore gwengego magiwacho ni piny owacho osirem tieko. Mabiro bang' japuonj moro maduong' mamuofu negi gi jonjore manomanore gi lweny alwora ma Namba Baringo North odiochieng' manyoro. Kotane gi MCA Masai Mosoi Michael Chebon jodak go buogo wuok e duond bura mar UDA poni mano e dhok ma piny owacho nyalo winjo. Jopuonj ma gweng'no bende sayo piny owacho kuom rem tieko monj ma osekelo tho mar moko kuom jopuonj ka koro gibuogo mar bago ng'anyo. Jodak ma kono to osingo chako bago ng'anyo chieng' wuok tich nyaka chieng' piny owacho winj ywakgi ka jaod bura ma Keyo North Gideon Kimai okwayo oganda go mondo omi ohore kinde ma piny owacho temo duto manyalore mar duogo arita e alworano. Hii serikali imetuchosha. Tumeangalia hata serikali ya mbeleni walikuwa wanajaribu sana. Serikali ya mbeleni ilikuwa inajaribu sana kwa serikali ya Jubilee, lakini hii serikali nyingine sasa ya Ruto mwenyewe amekataa kutusaidia. Mimi naomba watu ya Baringo wote, Saimosoi, Bartaba na mali wote wenye wameafektiwa, waje tuhakikishe, waje tuende maandamano mpaka hii serikali ikuje chini. Tuende maandamano mpaka serikali ikuje chini kabisa. Hakikisha kwamba wamekuja kutuokoa. Kama hawa watatuokoa, waje tuende maandamano mpaka mwisho. Unfortunately, Teacher Thomas was a blind man. How could a blind man go fight? So, I just want to ask teachers, it is high time we come out of those classrooms and protest against this menace, against the teachers. Kwamba hii shida yetu ya usalama imekuwa kero kubwa sana, haswa kwa sisi na viongozi wa kutoka sehemu hii, kutoka Baringo, Elgeyo Marakwet. Mheshimiwa Waziri Kithure Kindiki has given me additional assurance that the fight against banditry will be vicious and will be merciless on these bandits, and we will scourge them out of these hiding places so that our children, our prayers are heard. Osudo nyakora mogi jokanyo kod jodak ma ward mar Wai Embakasi kaunti ma Nairobi yuago chenro madhi mbele mar kunyo kite kata kware e kar dak ma korono giwacho ni en chenro ma itayo e tok chik. Giwacho ni kunyo makamano weyo ka kethruok mar alwora bede gweng'o kendo onge dongruok moro amora ma inyal timie lobno. Rawere ma aya alworano osebedo gi ywaruok gi jokuny kitego, ywaruok ma osekelo hinyruok ne jodak ariyo makono. Higa mokalo kuonde kunyo kite duto e kar dak Manjiro nolor, to kata kamano pod gidhi nyime gi kunyo kitego, gino ma osedino dundu mag minyaga ma koro olore aora ma Nairobi. Hapa ni shamba ya Embakasi Ranching.
ambapo wanahisa walinunua miaka ya 70 na mpaka wa sasa hawajaweza kuchukua umiliki wa hii shamba kwa sababu ya upolaji, na siku ya leo wanahisa wakaamua kuingia katika shamba yao, wenye haya mashamba wakisema hayataharibiwa tena. Hivi sasa mahali tumesimama, nyuma yetu ni shamba ya zaidi ya ploti 50 ile imeharibiwa na wapolaji bila idhini ya kampuni, bila idhini ya wenye shamba. Na kuanzia sasa hivi tunataka kuandikisha mashtaka dhidi ya wale wanaharibu mashamba ya watu, kuharibu environment yetu kwa kuchimbua mawe, kuchimbua mashimo bila kuzingatia shamba ni ya kina nani. Na tungeuliza NEMA itusaidie kufunga hii maneno ya mambo ya hii. Sababu tukienda wanatuambia hata muende kwa DCI, hata muende kwa nani, hakuna kitu kitafanyika. Nataka kumuuliza Rais Ruto anasolve maneno ile ingine. Na hii mashamba hustlers ndio wananyang'anywa. Atusaidie. Kama mimi binafsi nimebomolewa nyumba, nikapoteza mtoto wangu na sijui ni nini inaendelea. Tunaomba tafadhali Rais na naibu wa rais, tunakuomba tafadhali tusikie, uchukue hatua. Waka otema yueyo. Yes, gi ote bende. Machielo nyakoronga juanga no kanyo ote mar jakom Gideon Midega. Owacho kacha ni en Gideon Midega nyakwar dor ka wuodo yo mogango. Owacho ni entie Kisumu County, kata kamano to ne piny tek kendo oganda bende winyo matek, kata kamano jotelo ma Kenya Kwanza to siko mana ne piny biro bedo maber. Ji mondo med hore ahoya to dien to ji dwa hore nyaka karango jojbati. Sama penjo no dhi kamano to Yambo Justin Jafwambo bende wacho ni enani jopiny ok puonjrega. Nyocha kaka incha wach mar math mar kongo machoko kopuodho okelo thone oganda. Sani koro ringo bende koro dhiang' magikia gimonego bende koro gichak gichamo. Wacho ni jopiny koro nyaka bed joma puonjore, kata bed ni kech to ng'eny to ji oyude puonjruok moro ke girikni ka gidonjo e gima ok ging'eyo malong'o. Makalo ka japiny achiel ma Bomb Center wacho neno yo makare kendo omoro. Wacho ni en kodwa nyaka giko. Erokamano makalo ga Arthur Agina nyakwar Arua mar Kisumu Tiengre bende wacho nitiere kodwa ka kendo wach malit ka gach skul nyalo nego nyathi ma bende some skul no lit ahinya kendo mako dhok ahinya. Mano wacho ma en bende wacho ni omako dhoge e thuolo ni mawani weche manyien. Kasto anoka Shem Otho bende manolongo ni Soja wacho ni oluwo weche manyien yo makare gin kod wadgi luongo ni Ndege Otho kod Lilian Gogo Eliudo Kumu kod baba ni luongo ni Steven Otho. Wacho ni gimor kaka weche manyien lolore mos karidore kendo choponegi. Joja Wino mara Masare County ya Migori wacho kanyono mora ahinya gi weche gi manyien kendo Ramogi TV nendre maler kendo wacho ni Nyasaye omed rito jo Ramogi TV jojbati kochakre kodi ka mos mar Joja Wino. In bende Nyasaye oriti kuchakore kodi kon. Amin. Aneno bende ote kanyo moya ir Elvis Odhiambo Obilo kawuok Gerisa wacho ni entiere kodwa e chendo ni kendo mora ahinya gi weche gi mag Oimore. Neno bende ote kanyo moya ira Makaluga pani ote mar Kwanza somo kanyo jojbati. Eno kanyo ote moya engineer Lazaro Kanyambuko wacho ni en bendo sayoro kakamano weche go motenre kod telo makare magimendo go ayoporo. Thomas Msasa to wacho kacha ni Ramogi TV ler entier wai wacho ni appetite mar jo alwora mar God Kenya tamo wange. Wacho ni obed kongo to bed ringo duto goro dwai nyonge winjo beni kero ne gari tamakare. Mano Pat Thomas. Nano bende Jamta Wuda Wasiboda ntire kodwa. Query Alata erokamano kuom ote mari kato Florence Katel to wacho ni japuonj wacho ni en japuonj to bet ga e school van gi nyithindo nyaka gilorte magine ni nyithindo gi ochope miech gi makare. Wacho no wuoro gima miyo nyathi tho, nyathi matin kamano tho
e gari mar skul en gino abendo wacho ni wach malit ahinya. Kaito bende aneno ote kanyo orgi Mary Onditi wacho ni tho mar nyathino en wach malit ahinya. George Batoyo mati tho mar nyathino bende kapok wayueyo no ka Bruno Liende mano wuod Suna East bende wacho ni en bende wuoro kaka masira no timore, kata kamano wacho ni okwayo ne familia mar nyathino chuny mar mokwe kinde ne mar Nyasaye migi hocho makende mano wuod Suna East. Kaso ojemo juo kod bende wacho ni wayo makar wacho ni monda Mosi Lydia kasto ilongo ni MCA ma Yala Township Willy Kinyanyi bende neno wayo makar wacho ni mor kod kaka weche manyien chopo achiel kachiel kokalo e Ramogi TV. Oyo masinya korom gajuan kata kamano kwa dugu wa mima gumo tuche pau tuke koreo kudaga tuke madhi mbele mago tuke mag Afrika mangima motise ni Afcon mana bang yuyo kikithi mabor. Majina yangu ni Jacob Simwa, fundi wa nguo hapa Kithurai Progressive. Sikuwa na picha yote ya kwamba nimeshinda, lakini nilipoamka tu nikaona ka ujumbe ndio nikajua pombe hapa kuna mazuri. Furaha ambayo hata singeweza kusimama, singeweza kuamini. Sasa wasiwasi ya karo sina. Si kitu ya kupatisha kwamba wacha nione ni kama nitapata. Mtafutaji achoki. Lazima paka ukichoka uone umefika mwisho kwenye unataka. Shabiki Midweek Jackpot. Sasa unacheza na 49 bob tu na unashinda 1 million Kenyan shillings ukipredict 13 games correctly. Na mtu wangu, hausikii kuna massive bonuses for the 11th and 12th correct predictions. Hapa ni madoo tu. Usipitwe na hii. Fanya aje mtu wangu? Ingia www.shabiki.com, click kwa jackpots, select Shabiki Midweek Jackpot. Chambua games zako 13 safi. Alafu wekelea beti yako. Imagine ni rahisi tu hivyo. Cheza Shabiki Midweek Jackpot. Pia wewe tukuite milionea. Mina dai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Your phone ling. Your phone ling. Big boy, come pick up your phone. Are you not pick up your phone? Your phone going to go to voicemail. Dial *811 346# to get I will pick your call. Tudrikodwa kawayango kit chiemo mopogore opogore. Mawuok e pinje maoko koda mago ma iloso pachoka. En gidingo mang'eny to kosetuo kama ma inyalo kano ndalo mang'eny. Mamiyo lep chwadore kendo ni kod ndhadhu mopoto. Fueny maling'ling ma itiyo godo e loso chiemo, ka in bende ipuonjori kaka inyalo loso mana e jikondi kanyo. Wakolo matut, sigana mantie chiemo ka chiemo. Kawaromo kod jotedo, mamiyo ndhadhu bedo gi ngima. Ma rech minyalo chamo kanumu. Okochuno ni tede. Ikri mar puonjori, tedo chiemo moa e pinje mopogore. Othonje ka othonje. Tedo gi chiemo. Tich adek, saa 2 okinyi. Mana e Ramogi TV. Machini koro donje weche mag tuke. Tan Shannon mawuok e piny mar Singapore e jaloch mag tuke mag Magical Kenya Ladies Open meno bage e alap ma Vipingo County ma Kilifi. Tan ma enje igna par kod ochiko noyudo loch gi points 280 under par 12 ka loch mare miyo omenda mar siling milion 7.9. Tan noyudo points 73, 70, 67 gi 70 chienge 4 mag tugono. Fonali mawuok e piny mar Italy notieke thuolo mar 2 gi points 284 under par 8 ka thuolo mar 3 nokawo gi Deroy mano wuok e piny mar Belgium. Wakeni mawuok e pacho kama oting'o Wafula Naomi, Walter Jacqueline, Gashaga Wahito, Wangari Shalin kaachiel kod Nyancha Mamasi ne ok obedo kod duoko makare. Kata kamano, jatend migawo mar weche mag tuke Babona Mwambo singo mar dhi nyime gi miyo gi sir makende tuke mabiro gino manyalo miyo giger tugo magi e rang'iny mamalo. Of
5 girls, Naomi and Co. You have made us so proud. And this is only the beginning for you. Government is going to support you big time because you represent the very best and the future of Kenyan golf. All the best. And for the international community, thank you for coming to Kenya and keep coming to magical Kenya, the land of Hakuna Matata. Jatend migao mar weche tuke Ababu na Mwamba odhi nyime gi kwayo kembe mopogore opogore mondo omi onywak migao mar weche tuke e gero tuke mapacho kae. Kano we alap mabipingo rije tuke mag Magical Kenya Ladies Open na Mwamba olero ni mano yo makende mabiro makata ma jotugo nyalo yudo godo thuolo mar kawo weche mag tuke motegno kendo kaka tije ni mar gibiro yudo yuto mabiro konyogi e kindegi mag tugo. Whichever sport you look at across the world, it is really powered through corporate partnership, corporate sponsorship. And that is what we want to see here. Reason why government through this Ministry of Sports is working very closely with corporates to package sports as an economic product and get corporates to put in money, not as a CSR, not as a charitable activity, but as an investment, because sports is a big investment. Club mar Tusker FC oidho nyaka thuolo mar 4 e chung mar lig maduong' mar piny Kenya bang' loyo club mar Shabana gonde 4-0 e alap mar Raila Odinga Stadium, Homa Bay. Tusker noyudo gol mokwongo e dakika mar 14 kokalo kuom jatugo Jock Diogratius manotero tugo e yweyo ka Tusker ntiere nyime. E dakika mar 58 Ibrahim Joshua nomedo Tusker gol mar 2 kapok jatugo Shapan Siwa medo ne Tusker gol e dakika mar 65. Mwangi Joseph noloyo gol mogik manomiyo Tusker gunde 4. E tuke mamoko club mar Atalanta nowuok amodhi gi gol 1-1 gi Sofapaka ka Nzoia noloyo Bidco gonde 2-1. FC Leopards noloyo club mar Murang'a Seal gol 1-0 ka Sharks noloyo Muhoroni Youth gonde 2-1. We played well, although we started badly. But the run of play, we managed to score and also missed some chances. But the second half, we became more composed and more at least we played as a team. After learning how Saban is playing, they have very new players. So we didn't know them well first half, but second half we saw how they are playing, then we changed the way we will approach them. Team mar Ivory Coast mosebedo kato nyatonya ituke magadhula mag Africa Cup of Nations obago ne Nigeria. Adhula otieno makawuone finals machakore saa 5. Thuolo mar adek team mar Africa